Landlord. Ne we mondi. Ot kata kan na pango mari ti donja mano. Ang'o sekethore? To ot donjo nad makata kigo odi santo piny sa abiriyo malich ya. To guna mamdo kawuono kidonjo. Donjo kure ne oda idonje nad makigo odi donjo kure ma penya no ka donjo. An dir weche mos. Landlord donjo kure tich nitie mane ndi kam penya ko ka donjo. Jabega kawuono. No ke be ko mi kato na ko mo ataki. Udaka e gine ke tadwe ka secondary. Okay, abe nakaba kana. Ikado nadi. Ikado donjo ko kidwa. Ai ngaji ran to dot bayudo kaninon. Okadonji. Aya, iri donjo malich no kidonjo. Iri donjo wach kimokili. Donjo ti donja hinya ero. Okay, akado. Ikado Nabe yo gi chepto ko cha wach warau kamina tie ka tienka. Angia nikech bebe koro dhi karomo. Chio still ni romo bosa ka. Koro abiro maparo ni. Ai, mano ka gine da. Dwe tang'en chiegni kore gwad gi lakini ok gine ni biro rafu gi lano da. Mano kwan wawinjre sama waketo agreement. Agreement no kwaketo ni biro ga donji ot ilutri bila. Mano kanyal gine da. Bolo edala ba. Mano hapana. Abatoke yo marach. Abe amusua mosa. Aonge wa. Ber ki mosa ber anya Nyasaye riti kara kali ber. Achieng' be piny. Landlord. Alimo. Esa chegi. Alimo wese chegi. Kama. Ase. Wek mula mera nyako. Ase kweri giri ari amutin kichopo. Ai gi wach ni moro. Wek maka. Wach moro Wek maka. Thuolo manone gi maka no kalo cho. Sani onge ya tapana feeling yoyote. Tabia beti. Abera ito kikiluor bedi. Wek bedi. Bedi ma wedo. Ma wedo. Ne landlord. Wach ni wach moro achien ma indik piny. Aonge wach. Ok inyal bedo ni kapango odi tibiro tiyoko bad chieng' apila. Ne ni kwawinjre. Bed kami bed. Kombe gi sift ga ing'e bech kombe. Koro apenji obiro odwana Landlord obiro nakian nindo bet nadi ni dwe chiegni gore obadha wach chal ma un kod wach moro ot bende donjo to koduong ot koro kang'e kode mirwaga kode magine gi daga chiek isisame Apo kama. ibiro seche waka ne Achieng' Nyarobambo Achieng' luora kaka chuori yo seche moko sawa kosewuok control ok ni biro seche gi Imondo chon koko unentie entie mondo koro ibiro ne Achieng' awacho ni rent ok ni chopo dhi kami dhi yo men dhi kami dhi chiemo na bola ki bula kini holre piny duti ot kai kami paro ga seche ma moko odi kikimer na kan chiek man kikimer usilewe usilewe koro chiemo lakini opinto kamantie aonge awacho ni rent tase control weluor rent ase control rent Achieng' ase control ang'o modo Achieng' chiemo na muochi head nyeri ang'o modo nyathini ong'e mafund mane natumo yawa nyathini ong'e ang'a mafund mane naonge nyabu makata oboke luongo nyinga kaka ing'e mafund mane rema ape goya kare goya Achieng' we gari na goya ok igoya wuon min goya adwa ni goya onni di adwa ni duk goya manade ilonyi duk apendi landlord obiro ka wek maka duoka mondi landlord obiro ka odwa rent ase control onge nyaka ase control rent ang'o biro kuno ase tiko kode kendo adwa gochon mambo gochi buoka gisimi gochi kaya apidhi ongo giming'eso mudi ongola kana sile to dwa gochi dhiang' muti nakwanyo kune Halo Maro ok anyal pidho thuol makachonga awacho ni gano ok anyal pidho nyako mariena ng'ute okawo ng'uto riena ka chupa magini mar Jimson ok ang'eyo Achieng' riena ng'ute mani pesa sani tu oseromo landlord obiro penjo pesa wach mayot Achieng' ak mando ae ochiko na wang'e chal wang'a madh cha
Dako wang'e otanyre mali to mago kawach kang'isi ka kendo. Obiro koro orie na ute tir no ono bet nadi na yalla ni rent ne na se organize nadi gikuotho gi landlord ka gise kuothi diedi te koro na dagi ot. Nyathi dwaneka onge gima tumre mano onge gima tumre kata dak achiel kendo I will not persuade kendo I will not tolerate mana wacho ka ajing' malich to kendo in bende piny numtimi janieka chiemo na weni odni Ino soko wanga nge. Ino soko wanga nge kawuono. Ri ambadhi dala. Goya ka di goya. Iri ambadhi dala wadi siro kiruni. Nyako Iri amba kichal ngamia ya mokorino. Ichaya. Dina kucha be. Ichaya be. Dina kucha.